Kapodan mane wechege kuma gisiasa ni jalob jatend piny Kenya Ngire Abraham Kithure Kindiki odiochieng' ma kawuono wuok tung' mosuo kod kweth makwedo piny owacho to moloyo mane en jalob jatend piny Kenya mabende nothicho ki apisi migosi Geoffrey Rigathi Gachagua ma oyango kaka jatelo mabende onge ber manokelo ne oganda mawuok e masawa mar piny Kenya kata Central e kinde mane en jalob jatend piny Kenya. Kao twak e kaunti nogo ma Meru oyango ni Gachagua kod Lange onge kod ber moro amora mabende ginyalo siemo ne jopiny ka onyisogi mar mondo omi giwek nyiso achaya kaachiel kod go kor kanyakla kod yenje ne oganda mawuok e gwenge makono Indo. Wangapi wanasema tuweke heshima, tuweke heshima? Namna hiyo. It's as simple as that. It's as simple as that. Na wakikataa kutuheshimu tutawafundisha adabu. Wakikataa kutuheshimu tutawanyorosha. Sisi sio pushovers. Sisi ni watu focused. Na hii kazi ambayo tunafanya saa hii sio kazi ya kwanza kufanya. Tumefanya kazi zingine. Kwa hivyo hatutaki mzaha. Mtu akileta kimbelembele hapa na kierere ya matusi, tutakabiliana naye man to man, face to face, head to head. Watajua hawajui. Ni fire si fire, ni noma si noma. Kianjae hoi! Kianjae hoi!